Kelly Chogo. Yani amedu manemparo medu support Kelly Chogo. Awuok yani ajitolea mar mondo amor oganda wa kendo atim gik moko mabeyo mamor oganda kendo mapuonjo ji iwinjo. Koro bi YouTube mara kacha, subscribe na comment hapo chini nyasoba kowuok ni pup to in imidhi kuongo yudo notification Koro kiseyudo notification kacha to dhi view share anagoma na hilo kamano, but kumbuka each and every Saturday tuko live na MC Omari Nash. Nikila yero suba moja awiko jakabu haninge na eri atitupa fire baby nena love you please odada hani suba mbita suba mwalo kelicho suba mbita yoro singa majoro singe monyolo yora magen aja kinyara sembo yugi ni kesho kesho omega baby nyako mabe swaga tuti nyako mabe tolosoni ende ogu swaga suba da koma be anyo baby da koma be suba da koma be tolosoni ende ogu Hakuni da komara, Jarawila, Sweetie da komara, Lando da komara, Toketode, Kende Ugun, Mi vida komara, Suba da komara, Mami da komara, Toketode, Kende Ugun, Mama da komara, one-on-one Super Sato. Toti da komara, Super Sato. Subanya koma be Tolosore Kende Ugun Mami da koma be Subada koma be Mami da koma be Tolosore Alright. Karibuni sana. Good evening where you are. We are very grateful for those people who have tuned in. And today, as you can see, I'm here with a t-shirt of Oscar Magige. Oscar Magige wadaero nyando imeandika Oscar Magige achiel kuom apar. Oscar Magige achiel kuom apar. Oscar, grateful. I'm always grateful for those people who are supporting talents. Anybody who is supporting one another, I'm very happy with you. Today, I'm very honored to have a very great, talented guy, Ohangla artist by the name Kelly Chogo. Yeah, and that song that you've just heard is being released tomorrow. As I can see from YouTube, it has already been premiered. What you do, just go there on his YouTube channel, Kelly Chogo Jarawila, then subscribe to this channel and promote the guy. For those people who have been promoting me, I'm also happy and I appreciate you day in, day out, because I know you are the reason why I still exist. If you leave me, then I'm no more. I'll not be the Omari that people know. And so I'm very grateful. Today I want to introduce this young guy, because with me I always support youth, and I always say that if you support one another, know very well that the person will be a colleague. If you don't do that, the person will also come, but will be a competitor. And before I start, I want to warn our Ohangla artists. Let's love one another. With me, I'm not happy when I see you people separated. We can just be united, then we take this field to the next level. When you see somebody, upcoming artist, your fellow artist, let's love one another. With me, I'm so disappointed if I see that some of these people are fighting on YouTube
and different social media platforms. It's very bad. It's very bad. If we can love one another, we can take our country to the next level. The way I always appreciate and support one another, why don't we also do? Sometimes we as MCs, we use some music content of which we are not musicians, but we promote you in one way or the other. But I'm very sad when I see people striking my YouTube channel, and some of them are stable artists. I pity you. Otherwise, for those people who are not jealous and we continue supporting one another, let's support Kelly Chogo. He's here with me. Come and hear the story of this guy. Nyako maber, tolosore, kende owun. Kelly Chogo. Yes, ba. Kelly Chogo Jarawila. Yes, baba. Hi, Kelly Marwa. Kelly. Yes. Kelly, welcome to One-on-One Super Sato. Asante sana. Are you grateful that you're here? I'm grateful. Kelly is already here. This is my guest today. I know you know this guy. You've been seeing the faces in different platforms or with different people. The guy is planning to release a song that is entitled Nyasuba. Yeah. So what you can do, go to his YouTube channel, search Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo Jarawila. Is it? Yeah. Kelly, these people need to know you from the name. Haniluonga ni Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo Jarawila. Yes. Kelly Chogo Jarawila, mano tuwang'eyo to dong koro nitie nying mane kipande. Mano be nying mane kipande adier? Mano tok nying manie kipande. Nying mane kipande? Nyinga mar usani. Nyinga manie kipande luonga ni Calvins Maganda. Makata kiolo na pesa sani. We go back pesa sani. Oro to kadhi oro. But kupo na oro. Kupo ni oro na sani. Yani marmo ni confirm tu nyinga no ni ukweli. An kata kiwuondo kwa wede. Pesa to kanya oro na confirm go. Sawa. Okay. Koro iluongi ni Maganda. Calvins Maganda. Jakanye Calvins Maganda jakure. An aja uyoma. Kukiri. Ija uyoma. Kukwiri. Awuok Siaya. Uyoma ni Siaya. Constituency wa Enasembo. Ija Siaya County. Siaya koni uwuok jothumbe mang'eny manade ni. En mono nyuolo ga jothumbe. Koso Siaya mulungu goni. Siaya ni en wuon jothumbe. Kama neno wakacha ndo mailuongo ni Kelly Chogo Jarawila. Mana kaka ing'eyo Kelly Chogo Jarawila nigi wer mopango golo miluongo ne Nyasuba. Onjna matin ne Hani suba nyako maber. Tuti nyako maber Jarawila. Hani nyako maber. Tolosode kende owuon. Hakoni nyako marach. Kanyo! Iswiti nyako marach. Wewe. Malando nyako marach. Tokethode kende owuon. Alright. Go there to his YouTube channel. Subscribe. The song is already premiered. You can as well give a comment there or tap the reminder so that immediately it will be released tomorrow. Sakumi? Yeah. Ulisema sakumi? Na dakika 10. Na dakika 10? Yeah. Na watu wa 10? Yeah, washaanza kunini. Kwa nyumba 10 kabisa. Then song ingeitwa 10. Terika padru mara par. Terika padru mara ng'wen. Sorry. Now, Kelly. Yes, ba. Kona zombi matin. Kocha korege dala. Nyaka koro kuma wantiere ni. Ere kaka idongo ga dala kosi idongo koni? Anadongo Uyoma. Idongo Nairobi ka? Nairobi ka okadonge. Okay. Koro zombi chalo nade? Itimo book ni? Book kaka nyono. Ne nyone but nawe class 7. Gi with the reason why. Nochopo time matek
makoro ne chula ni nyaka koro ne ajitolea mar mondo adoga many to wayudo kaka watimo. Koro kanise bolo sikul piny makoro wacho ni kaluwore ka chiel ariyo adek wawe skul ne mondo koro amany. Koro ni chako manyo gi dala kose makoro ibiro chako manyo gi Nairobi? Ka nawe skul na chako manyo gi dala. Itiyo dala matin? Koro seche mini manyo ne in emono in wuoyi maduong' koso in nyathi achiel? Kech ng'eni mondo mi ng'ato wuog ni manyo nyaka bed kaka responsibility ni odiye. Samoro yudo ka communities moko kata society kata family baba onge, samoro mama onge, samoro gik machalo kamano, samoro gidong' kich. Ting'eni in kar janyuol ka pok iwuoyo na makoro ne chuno ni nyaka imany. Koro gima ne chuno ahinya man nyaka koro na awe wach skul. Ne mama ne nigi nyithindo adek. Nyithindo adek mana luwo no join form 1. Ariyo ne nie form 3. Koro naneno ka koro mama ting'no saingo nikech ne en ng'at mane odong' kende, baba onge. Manyiso ni in chogo? An chogo, an last. Ma koro Kelly chogo ne bire? To Kelly to yakan Kelly chogo? Kelly wuok nying mar juogi. Juogi. Kelly chogo? Kelly chogo. Kech Calvins Kelly chogo. Kelly Calvins. Kasto nikech in chogo koro Kelly chogo. Okay, koro ni wacho ni mama wuone ting' ingo ka? Mama ne ting'o ingo sana. Kech fadhe to koro ne onge? Kech fadhe ne anan fadhe okaneno mokwongo. Ne en ng'at mane otho chon sana. Koro naneno ni an Kelly an ng'ama wuoyi, anyalo manyo, anyalo azul, lakini nyithiwa manyiri ka to mondo timre nade odhi mbele gi sikul. Kanyo mana aweyo skul to adonjo e lupo. Alupo kowuok 2012 kalupo nyaka 2019 koro awe lupo koro biro Nairobi. Iwacho ni kanye makoro ni skul to iofa ni bi Nairobi? Ting'eni mostly ji kabiro ga Nairobi nyaka yud ng'ama ibiro ire. To gibe nyaka bedi ng'at moro ma samoro ujiwi ni Nairobi teme nyalo kata gimomiyo koro tiya dala kibiro Nairobi. Koro en ang'o mono goli dala koro maduong' kibiro Nairobi to ni biro ira? Mana biro Nairobi. Nabiro ir best na moro luongo ni kata kanya luongo ni best nikech en ng'at maduong' na. Nabiro ir fadhe na. Luongo ni Gilbert Dede Mungu. Gilbert Dede? En man luonga Nairobi. Sane ba adwa ni mondo ibi chak maisha koni. Chak maisha e boma? Many ngima. Ibi tem kaka chuwete ni temo? Ibi tem kaka chuwete na temo. Kamane kaka na wuok dala. Okay. Kasi biro tidonje ode? Kwanza it's a long story lakini kaka nabiro ogucho na ni bwana bi Nairobi ma amanyo fare ma ginene ma idho gari kabiro kawuok Bondo ma sai idho gari to nyisa ni Kelly am not aware awuok mathin a travel an Mombasa. Koro biya apenje ni to koro an ma sai idho gari ni atimo nang'o? Nyisa ni sawa in biya ang' naori pesa ma ibro ng'iyo go guest moro ibedie. Koro kana biro kuma maber nooro na pesa then mana biro ne nitiere nyaminwa mane siwuoyo go ni abiro Nairobi. Koro nyaminwa no emane chworo biro mokawa stage ma otera nyaka ode ma bwana cha kaka nowuok ne en gimoro Friday warado kode Monday but nooro naga pesa. Okay. Mani ilongo na Dede? Ilongo na Dede? Gilbert Dede. Gilbert Dede ine minimio umuga new step into Nairobi for the very first time.
We thank you very much, and we pray that God to give you more life. You live long to support others too. Kabisa. Hansani kuna ngoma madhi America. Gilbert Adede, Mr. Gilbert Adede, ambetira America. Mana kaka Oscar Magige be osete matek mo junu mari. Aneno kidhi ga live tionge gi shati moro maber. Kao Oscar achiel kuom 10 dhi go live. Ma iluongo ni Oscar Magige bude hero nyando. Oscar aneno kisekonyo ji mang'eny Oscar Magige. Kawuono akelo ni kijana ne gine ne be timne kiting mar nyene kata microphone achiel odwa no chak thum. And any friend ma dwaro support Kelly Chogo, you can contact us e number wa mapiny kanyo no endo. It will reach Kelly Chogo. And aonge mibadhi jomosetiyo kod ong'eyo line ema kicross to rach, but these are the things ano kayuaraga gi ng'ato koro to be okaja mibadhi koro koponi inyalo support Kelly kata koponi okitrust, you can ask me for the contact. I'll give you directly mondo akonyuru Kelly Chogo obede kumoro. Koro Kelly Chogo isebiro Nairobi, donjo Nairobi. Sitori idonjo Nairobi, donjo od nyamino. Idako od nyamino ka nyaka karang'o? Koze ma pod idake sani? Od nyamino adake 1 month. Koro gima nochwanya gi nyamino ne en wach thum. Nikech nawuoga seche moko thum yen mostly go godhiambo. Awuok e ot. Before corona. Before corona. Before corona ni chwere gutieno ma piny ru. Koro awuok e ot gimoro saa 9 taduogo kata saa 2 to pod akia kanye, pod akia Nairobi. Koro nyaminwa ne dhaoga ni kuma wadake ni ok ber. Koro wuoth ahinya gotieno ok ber. To noyudo ka ambe wiya nose donjo thum cha kabisa. Niwinjo ka thum giri juogi. Lelo ye chuna. Koro chuna ma nawuok e od nyaminwa. Nikech thum iwacho ni bwana kopo ni nyaminwa ni okelo noma to koro bedo noma no nikech ando music to kapango wewe kabisa. Inde wenye ndale waje ni kopo ni achwai asai we na we lakini anto weyo tekna aneno ka weyo tekna mana die koro ibi kono nyamino ni kopo ni thonga ni machwai asai we na we lakini batan taneno ka weyo tekna wenye ndare mano is my guy. Ma is a guy ma joma ng'eny tiyo gi gigene pok awinjo ni ati indo keto ne ng'ato strike hapa ni moko matin but iloso inda big up sami dhi America Woody Nyandare yore ni oyawre yore nyaka ma China ichop nyaka German mani luongo ne inda marwa inda Woody Nyandare iwacho ni ng'ama kuodhi no ng'ano luori ni an gima mora ni Nyasacho era kata okiera mani luongo ne inda Woody Nyandare. Koro imbende iwacho maber no mena thum ni to kadhi weyo ode ni ema wuoke iwuok e kanyo. Awuok adhi kana wuok od nyaminwa ne adhi club tu na wuoyo gi Musa Digital go mongo nikech kanyo mane goye ga thum to isere ba adana tim bedo ka koro abro wuok ga gokinyi adhi manyo but kar nindo to miya ka to yiena ni nyalo nindo kombe nagi Musa iluonge ni Musa Digital Gomongo pod entiere Gomongo kanyo Musa kwanza Digital Club un Digital Club digital ang'e digital kumwago chegi nelini bas wuon kanyo pod nitie nyaka sani wuon kanyo pod nitie Musa bwana wadwa jok machalo gi ino bwana Zani dong kone ni to boparo sitori no bwana. Kwanza giparo ga kabisa. Giparo ga nyaka kata kaka nachako wer. Yani ka gik mana wero ne moro gi. Yani ne gino kan gi sai kumoro mar temo cha. Koro embe no wacho ni this guy okabro ya mondo tagre. Abo temo. Atemne no study ma nani the club iro.
ininde kom gokinyi tik chung. Koro kinyi tachung. Dhi manyo. That is koro to ni manyo kanye jatelo. Koro niko mjengo. Manyo onge nikech an nakia kata ing'eni mjengo ma Nairobi nyaka ibed gi connection. Ok didhi adhiya kumoro ni miyi tich. Nyaka ibed gi connection. Kata ibed gi osiepni moro matimo gino. Tidhi. But ni wuok awuoka ni dhi manyo tich. Tek sana mar mondo iyudi. Koro nitimo ang'o? Nadhi ga seche moko. Adhi kata dandora gini ka nikech noyudo kaseng'era gi ng'ato ni Komesha. Mirumba. Okane mokwong ser chiega gi mudo sina gigitimore ga nyakwacho kasomo. Okine mikwongo sero chiega to tamore yie ni gigitimore ga nyakwar jokasomo. Lakini kumonoko point wacho ni asira benda sara nyathi chiega ng'ama ni gasira tasara yudi kabisa. Asiye kubali kushindwa sio mshindani Jamariek ne wacho kamano. Komesha Mirumba bwana inosiepa bwana manyi Kisumu one of these fine days. Don't worry, namba nito anagodo Komesha ina mapura manyi ingama noma bwana. Koro ni tuduri gi Komesha makuri donje tie Komesha. Natudore gi Komesha ma apimo ne gima ne timre na kaka naninde club kanyo ma Komesha nyisa ni ma gima timre ga ni ng'ama wuyi but kik give up, lakini an gi ng'ato wanindo go koro imbe wanyalo dhi kodi to wabedi kanyo gima wayudo matin wabiro yudo kaka wanang'o. Koro iyudo promotion. Ayudo iwuok e club idhi dage Komesha. Koro Komesha sechego to dak e bungalow 12 rooms. Komesha kulo dak 12 rooms but dak out maber. Okay. Mani luongo ni Kelly Chogo Jarawila. We want to support this guy, but we cannot support the person we don't know the story. So I decided today we come and story with this guy. We know where he's coming from, some of the steps that he has taken for him to be where he is today, that we can now call him Kelly Chogo Jarawila. Some of the disadvantages that or some of the obstacles that he has been meeting in this field of music or Anglo field or something like of the kind, you know. And maybe some of the advantages, because you cannot tell me that every day is just a sad day. No, there are some times that you meet good things, but at a given time you meet bad things. So that's why we are here with Kelly Chogo Jarawila. You can go there to his YouTube channel, Kelly Chogo Jarawila. He is dropping something tomorrow. That is Sunday. Sorry. Yeah. Today is Saturday. Yeah, so Sunday on 10th at exactly 10 minutes past 4. He shall be releasing something called Nyasuba. Go there, subscribe, support this guy. Kelly Chogo Jarawila is a very humble guy. I've known him for some given time. Koro bwana kuseda ge Mirumba uchako gothum koro gi Mirumba. Koro achako gothum gi Mirumba. Koro Komesha ema nopuonja kaka go ajawa. Emi chako gothum kabisa. Chako gothum koro maserias. Okichako thum gi Tony Ndiema. Tony Ndiema ing'eyo chien. Tony ang'eyo chien ka koro aseng'eyo kaka inyalo go ajawa. Koni isetiyo ka gi jothumbe ichako gi Komesha. Idhi e Tony Ndiema. Kasto ni kuda lego. Kazu ni kuda lego. Koro isetiyo gi jothumbe adek. Isetiyo gi jothumbe adek ya. Koro en jothumbe adek misewuotho gogi. En challenge mane mineno mamiyo ni aka Komesha idhi ka Tony, iya ka Tony, idhi ka Nick. Sani pod un gi Nick koso? Nick na awe Mombasa, sani an Nairobi. Isedhi nyaka ga Mombasa? Bwana omera kare thum miya wuoth adier opija nowacho thum miya gero ndege thum miya aleng'o wadi biro ketna setrak ni ago thum ng'ato. Koro iwacho ne Komesha wachak gi story mar Komesha. Komesha wabedo godo
duration moro ma ok olach ahinya lakini no obop nomiyo ang'e gimoro. To gima nogola kaka omesha, noyudo kaka omesha opango show Awendo. Club moro Chemical Meki iluongo nang'o. To nyisa ni adwa ni mondo wayudo show, noyudo ka en gi manager moro kanyo koro. Wayudo show koro wadwa ni mondo wadhi wako show. But gima mondo watim, ng'ato ka ng'ato onego bed ni bedo gi nanga marachar. To noyudo ka an sechego naonge nanga marachar. Koro ne an gi 1000 mfuka. Adhi anyiewo nanga 600. Adong' gi 400. 400 mana adong' go ni wing'e ni nigi moral ni wan wadhi tich. Wadhi tich dala bwana, wadhi go marach. Wadhi ga gi pesa marach. Mabor. Koro odhi kwasetieko shughuli mar nyiewo lewni no, wadhi kumoro wachamo lunch. Koro yudo ka pesa na chano dong' mathin. An odiochieng' nayie kana dira ga gi 20 bob. Mar mondo anyiewo kata mana nyoyo moro tacham. Kata nyiewo go omena moro tachiel tacham. But yini kori in gi saik. An gi saik adhi atiyo gi onge omena no mo. Donjo hotel bwana waiter, mia gi mia bwana. Kitanyalo paro gima nochamo en chips gi gweno. Koro amedo 200 to mada jogol pesa. Ochiemo. Koro mo time monego bed ni ji dhi Awendo. Manager biro gi gari. Manager ko biro gi gari to ne wang'eny. Koting'o joka te, oting'o ji auchiel, ting'eni geche mathindo gi ok ting' ga ji auchiel. Yani koro ariya. To nyisa ni keli in dong' adhi oroni pesa mondo i travel go. Idh ginene. Idh gach ndara mondo ibi. Idh public. Idh public cost bi. To noyudo ka ja keyboard mare mane wadago ni to nowuok ga nodhi ga Thika. But ok nonyisa kuma nodhi, but nonyisa ni bwana. Yeah, another thing. Ata show ma komesha dhi dala no anto katimbre nan. Ok adhi dhi. Koro ambi ng'eni ok nadwa wacho weche mang'eny. Anyisa ni saa. In gi saik en koko dwa dhi. En koko dwa dhi. Odong' bwana, in dwa dhi Awendo. Marach adwa dhi Awendo. Koro otimre kamano ma joko dhi. Kajoko dhi kagocho ni manager nyisa ni bwana in pod ipuonjri thum. Ma onge, yani okanyal oro ni pesa ni biro ku. In beda kuno. Ritwa. Koduogo Nairobi, show me go Nairobi wabro kodi. Koro agocho ne boy nacha. Boy na bwana maneko keyboard. Anyisa ni madilu bwana. Jogo waya kae ta onge gimoro amora. Watimo nang'o to in kune. Anyisa ni rita kinya biro kinyi gokinyi. Abiro kawe nitie shows moko mapango Thika. Wadhi dhi kodu. Koro kamane kaka nawuok e tieko mesha. Koro ngani kaka nokawi otere Thika. Kaka nokawa motera Thika. To udhi yudo shows go uchamo. Udhi yudo shows go wachamo. Adier show ne ber Thika marach. Chieng'ne mane okuongo chula siling 500. Eto mamor matek mawacho ni pesa ni ka kare tumet 500. Koro kai mane boy no tuda gi boy na moro iluongo ni Apasi Fiberman. Apasi Wood Seme. Apasi Fiberman Wood Seme is a great friend of mine. Bana Apasi usiepna jamano dhano and a half. Jamani mono hosti koro jamano kana sewuok Nairobi to jama na mane wago keyboard ni koro omiya ni bwana ne mondo achak thum. Kaka nachako thum na wer mamit ne Apasi. Apasi wacho ni akeli isegolo ga thum. To nyisa ni podi ni an poka golo thum jatelo. An poka golo thum jatenda. To nyisa ni bwana agombo upcoming artist manyalo promote. Koro Nairobi dak kanye. Iwinjo bwana ka Nyasaye dwa yawo ni. To nyisa ni Nairobi to nadagi komesha, but komesha no ya kadhi kuni. Kadhi dala. Koro akia kaka dhi. To nyisa ni gima mondo tim nitie odang' koa moro ka.
inyalo bete, timo bete for ka pod imanyo to wadhi kodi jua kali kato koromo Friday, Saturday, Sunday ne wan gi show Thika. Wabro dhi wagoye. Koro kamane kaka ibet idonjo Thika. Koro idak. Koro adak ne adhi jua kali, puonja jua kali, koda kia, ipuonja, tadhi athum. Okay. Mani iluongo na Pasi. Fiberman. Pasi Fiberman. Popote ulipo. Bwana an ng'ama timo maber tapako. Ng'ama timo marach. An kitimo marach to kati chweka polo. Tabiro koni. Nikech one of the youth monego bedni transform the society. Being an artist is more than having a talent. Akeni winja maber. Being an artist is more than having a talent. Koponi in ng'ama dwa nodongre. Talent ni ma in gono okoromo. Imede gi chuny and humanity. Ok biro bedo ng'ama mnyama. Ni in revenge. Tok be ok ibed ni ati ni idwa ni maintain top. Onge ng'ama maintain top. Wadongore jitimore ne. To in ma in kanyo, in idwa ni in bed the best every day. Nyiego chande. Ok bi dongori to kaponi ati ng'ama osedongore. In dok dala. In dok dala. Koponi yudo yo ma inyalo tingo go wadu matin. Ting. Yawa piny duongo kodi chame kendi. Ng'at moro machalo kaka Pasi. Ero no host Germany. Today is also here. Opaka Pasi. Onge ching ma wiye ne wil ga Pasi. Nyocha awuyo gosiepa moro iluongo ni JB the fifth abokele ka indi one on one super Sato osekwaya ahinya time mosetamo but this time round asepange on 30th obiro kelo JB. Koponi ati neno ko in gi nyalo moro matin mar tingo ng'ato. Ting. Koponi itinge mokali mano kore advantage. Nikech in gi chir kuom ng'ama itingo. Sani ng'eni koponi ati kata Pasi neni kama. Is very happy. Kabisa. To kopokata ni chieng' moro idongori mibedo ng'at moro maduong'. You cannot forget a Pasi. To kata ki forget gwethne mono konyi go to biro yudo. Ok ikony ng'ato ni mondo konyi. But ando kamor ahinya e field wa mar artist ni. Wang'eny gi nyiego so ng'ato ka chaya. Koro walokre uru. Wan kaki Kelly Chogo Jarawila. Yes. Kelly. Ba. Koro kisebedo Thika. Ere koro kaki duogi tudore gi Tony Ndiema. Thika bedo. To koro ka corona cha nodonjo. To dhi oketho weche. Koro jua kali mane wadhi bwana seche moko tich tin. Waloso kata 200 to Pasi bingene nigi chiege gi familia ne, yani en gi familia ne amin. To an be seche go adwaro gimoro. Koro yudo ka pesa mo ayudo ni tin ma kata kaka ng'ani nyalo konyi timre nade. Onge. Nawuok kanyo madhi Rowadwa Rwaka. Iluongo ni Rocky wuod Owila, big up man. Rocky be no hosta mari. Jamano ka no hosta. Ema kanyo koro ang'era gi Tony Ndiema. Ing'eri gi Tony Ndiema e ode. Koso ere kaka ning'eye koro. Ng'eni kiwacho ni kanyo mang'era gi Tony Ndiema, maybe Tony Ndiema nobiro leme. Koso nodhi mielo Tony Ndiema kode. Ere kaka idhi meet Tony Ndiema makoro bedo nutiyo? Tony Ndiema meet through Calvin Sogenya. The bulldozer mwenyewe. The bulldozer aki bwana. Goat manager. Big up man. Bulldozer is a great guy. He's a great friend of mine. Ilongo ne Ogenya Winya Road. Kabisa. Okoro niromo kode e Facebook. Naromo kode Facebook. He's a very active man on social media. Nayudo ka ambe diere go natimo ga recording moko mag thumbe. Studio Money BK. Koro kanye mane onyisa ni nitie manager mar Ndiema. Ilongo ni Bulldozer boy chanyalo konyi. Kanye mane amanyo Bulldozer moro na namba ne monyisa na orne thumbe na ranyisa ni ato poka golo thum. But an gi talent. Okay. Mana kamano kore me chako tiyo ka Tony Ndiema. Kamane kaka nadonjo ka Ndiema. To kaka Ndiema meni manyu malich kama.
Enang'o muchako gulika ndiema? Omari gima mondo ibed king'eyo. Ot ma ji nitie. Challenges nyaka bede. To an Tony ma kaka sane nyalo wacho ni fadhe na mathum. Onge gimoro amora mano chwanyago. But challenges mana kale through piny kae. Ng'eni jatendi nyalo weyo ni ok ochwanyi ndiyo. Onge nikech onge kodu machiegni nikech owe lwet jok moko. Koro challenges mana kalo piny ka. Mane miyo nawacho ni ing'eni piny kae ikia ng'ama kiny nokonyi kiny. Mana di. Onge tiende ichwanyri gi ng'ata kata onge tiende mar mondo ibari gi ng'ato wach. Ana awachoga kata atikoga mamuol niya, kapo ni tienda ni ema chwanya, to tienda ni ema ng'ado, tawe piny, tadhi mbele gi ngimana. Koro ang'o mano timore? Ne nitie disadvantages moko? Tony tiwacho ni nokochwanyi. Gima notimore, ng'ato mana ni marwa mana marot ka. But nwaseduogo loso wanono pamoja. Koro kia Tony ndiema tidhi Irni kuda lego. Yeah. Kanik kana adhi. Nik no ostaka ka ng'at machako ne thom. To an backup artist mare. To ne wan ji ariyo. Nan gi Ochieng' Uda Sumbi. Koro kaya abete wawuok Nairobi, wachako thum gi Nairobi. Wawuok Nairobi wadhi Mombasa. Kane wadhi Mombasa, tich watiyo maber, ok aneno gima rach kwanza. Nikech Nick onge weche mang'eny. Nick en ng'ama loyal ma en owinjore gi ng'ata ma nigi maber gi Nick. En gimoro amora kidwaro to dhire direct nyise ni wuonya naye. Bwana gimo kama to nikalona. Obiro nyise ni nera, oluonga ni nera. Nera. Kapo na koso ni babu, wena. Kapo ni gima kama imechwanya kodi, ok ichak winj katimo. Koro wuonya na gima mane luongo ni kora lego. Makora wuok Mombasa, aduogo Nairobi. Noyudo kambe nan gi ot Nairobi. By the time medhi Mombasa, oyudo ka in gi ot. Anyalo paro ni kona ni dag Dandora. Yeah, na dag Dandora. Nan gi ot, nan gi giga. Koro ing'eni seche midhi Mombasa ok inyalo bukri ni bet abira kumoro achiel to chien kethore. Kana duogo, adhi mar mondo aduogo ang'i chien be. Koro miduogo Nairobi. Ema duogo Nairobi. Kiduogo Nairobi cha tidonje ori chak. Donje oda. Koro ne chulo ka in gi kocha. Nachudo mathin lakini ok nachule te. To mano be odno pod entie adier. Kasa wuon gi nosekawe. Odno. Odno wuon gi nosekawe. Okay. Ma miwuok Mombasa onoko chwanyuru gi Nick kuda lego. Onge gimo chwanya gi Nick. Bas mana kaka winjona endo mani luongo ni story mar Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo Jarawila en upcoming artist magolo thumbe mago hangla. Osetimo moko matin. Kir kaseche YouTube mare mang'e maber ahinya luongo ni Engineer Ochieng' Uda Wendo. Ni Engineer Ochieng' Uda Wendo mang'e ni bandu gi juogi. Hani baba kaile malungo gino makeli se choro majarawila tuon. Hakoni choro kinyo madhialo gino makeli se choro maho. Chak. Ni mayuani bajo Uda Wendo. Uchinga yuani bajo kase choro. Kore. Usip nadhiali nade kama. Hai Uda Wendo. Mani luongo ni Kelly Chogo marwa. Kelly. Yes, baba. Kelly Chogo marwa bwana. Dhiye YouTube kacha subscribe na this guy. Mondo chop kata 1000. Sani in subscribers at YouTube. Angi 476 subscribers. 476. 476. I think yes sani ayude kuchope kata mana 500.
adhi ng'iye sani yawa chopne uru nyathini odhi mbele. Yes, koro Kili Chogo, Yes. sani dak kanyi titiyo gi ng'a? Sani adak Thika. Atiyo tija mar juak kali mana somo cha. Thum kaka ung'eyo en gir juok, kinya bita bita ni koro ionge kamitiye. Ajalemo ga artist magwa gi. Nikech an ng'ama oseng'e field, kadonjo kacha to girecognize, gimiya microphone. Agolo juogi matin nikech amba an gi plan I want to. Juogi golo ga koso juogi medo? Igolo. Ing'ene juogi, ineno mari. Wawach ni gimoro juogi. En gimoro ma othung'i. To nga pani kigole to dhi nikech awinjo ni thum gir juogi. Koro kigole to dhi. Ok igole ni gole no dhi. Yani seche ma ng'ato micha, imbe ing'eni seche miwer cha mari, yani kicha en gimoro ma en gir juogi lakini. Koro wacho ni jalemo ga artist gi sani to pod onge ng'ama itiyo godo. Sani pod onge kama tiye. Iwinjo kacha cha sani ma baby samoro in kanyo tigombo je backup artist igombo ng'ama nyalo curtain raise ni wan kaende gi Kili Chogo Jarawila. Kili Chogo Jarawila is ohangla artist mosetimo gik ma thumbe mamit kabisa ni YouTube ne kacha cha endo. Koro wacho ni sani onge ng'ama otiyo go en ochung' kende otimo jua kali chelari adek to medo gi thumbe ni endi. Ng'at ma is an artist nyaka ibed gi gimitimo. Kokitim gimoro sometimes nyingi pok olosore ahinya, mano nyalo miyi hanga mi bed ng'at moro mafuadhore miti kata mana chode. Nitie joma osetimo chode ka profession ma chode no emoneno kako push matin. Lakini kopo ni in gi giri mitimo to kibibedo ng'at ma loose, ng'at mitho dhira gimoro moro nya timo mondo oyud pesa. Koro in kaka upcoming artist, ng'ata ma winja kumoro moro ma intiere, many gimoro tim. Kata an kaka marine an gi gima timo. Iwinjo jachiel ariyo adek an naduoga lan ni ati Nairobi ka bwana ok inya bedo artist kamano. Naneno matek, nadwa leo moka chulo od dweche adek. Nano puonjano mera tim gimoro. Sani aonja kadhi kumoro jomoko ng'iya marach, jomoko wuonda nohera to ok ochula, jomoko be ong'iya marach to tame mic. An adaka gineno ma amedo pong' lepa roma, achulo ot, atimo achiel ariyo adek nikech gimoro ma ng'ato timo. But it came as a lesson. Akono ga ji ni gimoro matimore e ngimani marach gi maber en a lesson. Donge? Koro Jarawila, kapok watieko, in gi plan mane? Sani aneno ka ipango ni idwa golo thum. Iluongo ni Nyasuba. Nyasuba ni chiegi? Koso mana kaka irgang lost thum. Ing'eni wan gi mon luongo ni composition. I've been handling English for some time. Composition inya yudo ka ng'ato ndiko gimoro about kata kaka nodhi America. America pok nochopi. Nya yudo kata ka ng'ato ndiko composition kaka ne jok moko biro momako mama game otwe gi ajala motimore nade ma gik moko mang'eny. But that guy is lying. Emani otemo keto creativity. And it is the same gi music. Music inyalo loso ni ng'ama onge, be inyalo loso ni ng'ama nitie. Depending on what you want to say. To do or to say. Koro in Nyasuba ni jaodi koso ini compose aposa? Na compose thum nilikuwa 2021 mwezi wa 3. Yamana compose thum Nyasuba. To kana compose thum lakini gima yani dhok mane ubire dhogan mane yot na kabisa nen Suba. Tudire wano yudo ka 2016 kucho nanga girlfriend moro iluongo ni Prila Tieno. Nen ga Nyasuba. Kora wacho ni kapok adhi ma lach wira nyathini kata bedo ni ok owinjre kode, yani ok anene, ok onena, okia kuma antie, akia kuma entie. Anu walosa wer to mono ex na. Okay.
Koro ex ni nya zobani. Ex na nya subani. Soba dhako maber. Toti nyako maber Jarawila. Hani nyako maber. To losode kende owuon. Hakoni dhako mara. Kanyo! Mami dhako mara. Lando dhako mara. To kethode kende owuon. Jazuba kumiwinje gini. Jazuba kumiwinje gini. Koro sani in ng'ama single and is seriously searching. An single. And is seriously searching because podo kipango rige nyombo ga we yie matin bwana we wala dia wale kucho kata na onge dhako. Okanya tamre ka poni ruoth omiya. To abet nikech an wuoyi moromo. Ruoth sami biro miyo keli chogo no ambe miya dhako moro manyalo konya. Ok adwa adwa dhako moro manyalo konya. Kuma kora jopene. An aseneno chandruok wanga moka chaka adwa chandruok. Adwa dhako manyalo konya. Kopo ni ing'eni in ng'ama dhako ma pok okawo to in gi pesa. Ok pesa mar walo. Pesa ma pesa. Manya namba 8 piny kanyo. Manya. Ara nyombo to kanyom dhako modhier. Chandra dala wa jaka biya chandra gi dhako. Adwa dhako man pesa manyalo dak gi pesa nego. Pi. Indi wacho ni ng'ato manyisa mi. Mane yani gima temo tiyogo. Ka wacho ni kata nang'o. But gima wacho an class maintain aonge lakini. Anto class no seset. Ober kodi. An gi sani awacho ni ya. Kapo ni Nyasaye mabe ok ni kapo odhi miya. Awuok ato Nyasaye dhi miya. Dhi miyi dhako. Mane luongo ni Kelly Chogo Jarawila. Wan kode kaendi Kelly Chogo golo wer kiny. Iluongo ni Nyasuba. Nyasuba wer mamit ahinya. But ang'eni nitie moro e jikon. Sani kaka ichake ni ok adwa ni ati duok chien. Adwa ni music after music. Music after music. Wan gi era lit karumo. Mano biro shun. Era lit karumo. Aya wan gi era mbese. Mano biro. Unja thumbe gi wero era. Era ni muyudo kasel. Unajua ng'ato ka ng'ato ni magi patande. An gi mpango mara adwa timo gima kama. Then an gi safari ya maisha. An koro biro winjo real story mar Kelly Chogo kanyo. Safari ya maisha? Safari ya maisha moro na winjo kogoga Odiembo. Odiembo ya. Niluongo Odiembo koso Odiembo. Odiembo. Odiembo no. Mono gocho Mombasa. Ni Odiembo toothpick. Toothpick opogore Odiembo. Toothpick opogore. Koro Odiembo no. Nonindo? The late ya. The late ne mano winjo kagoga ni atiri. Gari wabiro nyiewo kapod wantie maisha safari. Hakuni mabeyo wabiro neno kapod wangima maisha safari. Alright. Kikwa gol copyright mar ng'ato an tinde jothumbe gi ola ke sitrai ke YouTube bwana ano kadwa ni tinda wero mang'eny. Samoro ing'eni tinde samoro kata ka ane ot. Awinjo ka chako wero ni tabuok. Nikech jothumbe wa kinyiego moro tigene go bwana ahinya kopo ni gineno ni channel ne dhi maber. In ichwadi sitrai ke piny maru. Koro an tinde taluor adwa ni awero matin. Ing'eni kaka odhom ng'ato to ber. But koro ng'ato chwadi live ng'ato chwadi sitrai nyaka live ma uno kode kama. Mane kibiro yieno mera kare wan joluo wa jonyiega tier. Mana dia. Ok gima ber. Koro kwa tieko. Napenje ni plan mane ma in godo. In gi plan ni ati manyo ng'at moro utigo. Si in gi plan ni dwa yawo band ni. Kuso in gi plan ni bwana in ibiro mago thum mar entertain ji. Idhi ti record tigolo live weri go kabisa. Okanyalo wacho ni okanyalo yawo band nikech aseng'e gima timo. Mano mokwongo. Mar ariyo ka ayudo ng'ato be mwanyalo tiyogo mwawinjore sawa
But gima ng'eyo maduong' moloyo ni duto te Nyasaye mapango. Anya pango kaka dhano ni bwana Omari adwa na yaw band kiny. To kiny ayudo kaka napare odhi mopogore. Ayudo ng'ato pod atiyogo. Kata anyalo wacho ni bwana anamanyo ng'ato atiyogo. To kiny apoka ayudo kata osiepna moro to promote gi instrument mag thum. Ing'eni ng'at mosetimoni kamano mano ng'at mosenyisi ni bwana yaw kari inyalo timo tiji. Tim tiji kiny. Koro kanyo kanyal judge ni pod adwa na wuothi kata pod adwa ni mondo kata pod apodi. Ok anyal wacho na podi nikech I'm already atimo gima asomo yani. Alright. Koro YouTube ni nigi thumbedi meki. YouTube na nigi thum achiel. Mar Chinguda wendo lakini nitie thum mane wase upload kanyo ma kidhi YouTube na kanyo dhi neno ka ena kanyo ogore ni yani obedo premier. Koro iluonge ni Nyazuba. Koro in short wanya wacho ni gisani thumbe man kanyo gin ariyo. Alright. Mano iluongo ni Kelly Chogo Jarawila. Iluongo ni Kelly Chogo Jarawila Puth Barangere Chiek. Koso Puth Chiek Barangere. Kelly Chogo Jarawila Puth Barangere Chiek. Kinyiewo nunget achiel to pogo ariyo. Achiel okano ka wendo biro. Ing'eni gima Puth kiaga ni wendo bor. To eno nyadundo. Eno pani wendo be chiek. Wendo chiek. Koro ka onget mano opogo cha omiyo wendo. Udu yora umri gima. Mae iluongo ni Mzee Nas dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod ochwako sitiruogi. Omari cheno jamone mbele wani chieng' mwang'iyo to mbele mwadichigo. Koro Kelly marwa. Adwa ni kaw kinde ni iwuo gi jogi wuo kodgi maber because an jogi mosebedo ka supportaga. Though ni ang'e ni akwata to jonyiego but an jonyiego ok ochuna nikech mondo mi ng'ato obed gi nyiego en fuo moro manie wiyi. Koro an to ok ochuna kata ogoche gini ok ochuna. Gini ma gisebedo ka supporta nyaka jonyiego go nikech mondo mi ng'ato ne giri ma kasokete strike chuno ni nyaka owuoch. Kose watch to gini bet manana. Koro in wuo kodgi bwana joge mose support. Mokwongo anyalo goyo kamano ne Nyasaye moloso odiochieng' kawuono. Ne Omari Nas mokwongo tik post mara. Anyisi ni Omari big up. Ineno kaka ichake ni. Gima ichako ni meditime nikech en gima opromote wa kendo lando ng'at moko ng'e Kelly. Koro dhi ng'e through in. Mar ariyo anyalo wacho ni jokanyanam duto te asegoyo erokamano kendo agoyo erokamano maduong' nikech une muse mako bada makata kuma antiere no une muse chopa to gi sani pod akwaya jokanyanam. Gini en girwa ok anyal nyale kenda. Nyaka ugoya mana support kurka anyalo dhi mbele maber then iyudo ka kata kugoyi support no Mzee Omari Nas iyudo ka in gi moral yani timo gicha gi psyche. Koro anyalo mana kwano ngima kendo apromise ni gik mwa content mora mwadhi keto thum mora mwadhi keto wabro temo keto thum manigi puonj mabro puonjo jokanyanam kendo mano paro na maduong' moingo. Alright, mana kaka winjo no endo mani luongo ni Kelly Chogo Jarawila. Kelly Chogo Jarawila has been a great friend of mine. We've been with him for some time and so I saw it twice. Kelly Chogo Jarawila gima dwa kone en an kaka an gi nyalo na gi kuma chope. An nitiere an gi osiepna moro luongo ni Victor Msafi. Victor Msafi nyocha si wuoyogo. Ni kia mara ne tidonje lolwe. Koro lolwe wigni madhi kalo. Kasto week magoja cha. Adani koro imbi donje lolwe. Bang' lolwe wamanye Stella bochako ketie Ramogi. Stella kumi winje gini ketnwa jamani Ramogi. Magi are the upcoming artist makinde bed the artist mawadwaro. Otherwise I'm so happy with you Kelly. Gimitimo is so good.
and I see the psych, as you are saying, main God, gi moral, gi passion, med manatime, to is not all that is. Kawuono biro support you endi mar Nyasoba, kiny moro ne nende. Kiny moro ne nende. Kiny ni bini yur kadich, I'll not promote it. In tima mbele. Koro kikibet magisa nikech omari promote ma, o jomoka chela ria deko maki, win your law from abroad, omaki, Mariandi, Mr. H. Mariandi, well, I go me my car, Mariandi, Mariandi, my sweetheart, from the other side, was a party. I don't know can you say work ni to me GK Sirikal. GK Sirikal. Ire ya mus joge GK Sirikal. Owino Joseph. And then I could respond from all the way from US. US, yeah. 10,000. Dugu makona ngane Masi Alicia. Masi. Masi Mara. Masi Mara. Omari. Video locha ise kwana. Videos you better man ngama chako ko bwana. Ya GK Sirikal. Ni se kwana. Big up. A pacifier man. A pacifier man. Tony ndiye magudu Kenya. Rashid Pundo. Ulugo ni Punda Kapondo. Moseko Nyango. Omera Moseko Nyango aneno ka post nyaka sabiri utieno bwana Moseko Nyango nikayecha share Chogo. Kelimarwa. Eli Chogo. Jogo se support bwana. Kabisa. We are very happy. Kabisa. Gima kiki team, don't let these people down. Ngato kose entrust team your best. Gimi team otoko de moro jite, but in moro jo memoro. Iwinjo. Inyalo neno progress mar gunyandare enda jiwa chango kuomi. Duonde okay. Okay go live. Okay enda nigi koko. Kawuono. Ina king bwana. Enda nigi koko to idonge chodhe loka. Ina loka ya kido ode gi team. Ina dog dhi loka. Kedo gi team. Koro gimi timo to ok nyamoro jite. Mana dier. Kiwuok ka idhi iwinje wende enda mowacho ni kirwane Rutolasa. Kirwane Ruthorie bade. Everybody ni Ruthorie bade. Just do what you are doing perfectly. We joma amwa. I'm so grateful. Watch kachiche kamera. Every Saturday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 kamili usiku kwa YouTube. Kumbuka each and every Saturday tuko live na MC Omari Nash kuanzia saa 3 usiku. Papi bad. Kwa YouTube. Kwa YouTube. Kwa YouTube. I'm so grateful, you guys. I'm very, very happy for those people who took their time to watch this show. You can as well tell us the person that you want us to bring next. Just give us your suggestions. Suggest for us the person that you want. I've been interviewing several people. In fact, I'm organizing a day maybe by the end of this year so that we celebrate all those people that have been to this platform. We appreciate them so much because some of them are so big, but they accepted our calls and came here. There are also some other people that have been contacting so that we be with them in this platform, but they've rejected my request. Some of them are cheating me. Mary, look, let's meet next week, blah, blah, blah. It is there. But I also accept because I know maybe they are busy or maybe this platform is so young, they cannot be there, they're bigger than this. No problem. What I do my best. My viewers, I appreciate so much. Let's meet next time, the same place, same time, but with different guests. MC Omari Nash.